Jotelo e kaunti ma Siaya okwa mondo mi koro were kod ywaruok manono kendo giket maino margi e timo dongruok ne oganda gwenge ma kono. Jodag kane otelne kod John Ouma kod Helen ne giwacho ni ywaruok ma sani nitiere kind jotelo ma Siaya kelo ng'ikruok maduong' mokalo chenro mag dongruok e kaunti no. Kowuok e kaunti ma Siaya, George Amolo gi ler mathoth e wachni. Governor marwa kod all elected leaders from Siaya County mondo giwe lwenye magi siko ka gigo pileni. Lwenye ni osemono gik moko maber timre and mae ni affect nyaka uchumi ma Siaya. Sani dwe chariyo wan ka contractors pok wanong'o pesa mekwa, pok ochulwa, gimono neno en mana ji kodich ka gore ka ji go lweny. And MPs mekwa bende tije mane gine gibidi giti ne jopiny bende kigiti. Koro Siaya kae ni en mana lweny. Koro wakwayo mondo lweny ma Siaya ni orum. Ok wadwa koko. Wadwaro ni dongruok obede. Ka kwe nitie, dongruok biro pile pile wang'eyo ni ka ruedhi ariyo gore lume maduono. Mano kwayo mochiw gi jopiny e kaunti ma Siaya kotelnegi gi migosi John Ouma Ogeya to kod Helen Abuor ka Austin Ochieng ma en jatend rowere ma Lego Usonga e duond buch ODM kod jowadgi agwengi Awuondo to kod Opondo Agare bende otielo mana kwayo makamano. Ok wadwa lweny masaka sa e kindu nikech un joot achiel, un jo ODM ute, nikech samung'enu goru kani to yudhewa emutiyogo, to samutiyo gi yudhewagi ngimagi ema kethre. Lwenje mugo gi mago lwenje moko onego bed ni our youth bedo involve ye. Koro wakwayo mondo uket kwe mondo ukelnwa dongruok mwadwaro. Giti kamra achiel sama gigore time biga awakwani gavana wakoriek to parie kaka Gladys Wanga oting'o Homa Bay malo to mana gi kwecho uchila yako ne wiye tek kanyo odok chien waneno wakoro waseyudo stadium to kendo nitiere kendo contract moro kendo mobiro to mana nikech dok chien gidwaro bet gi kwe. Jogi wacho weche gi boma ma Siaya kama migosi Ogeya noluwe ni onge tiende ywaruok ahinya to e sama imanyo chenro mege dongruok. Kata ka maendeleo igolo kuom President Ruto kone modhi okaw maendeleo wan ok wadewo kata ng'ata ma ong'e kama nyalo golo maendeleo odhi omnwa mak mana kan wayie ni kama onego odhi okaw maendeleo to jowa wacho no dak dhi kata bed maendeleo okuom Jesus ma Nazareth gidhi kaw maendeleo kono kata bed mana Mtumwa Muhammad gidhi kaw maendeleo gikel jo Siaya. Wan gima dwaro en maendeleo ok tiyo kod ojendewa matindo iketo gi kana achiel ni tijgi ion gi bundles to gichako yanyo jotelo to giyanyre sim mane gima noyiero jotelo mondo odhi otim. Ka bende ne gikawo thuolono mar kwayo tend kanise mondo bende koro donjre e wachni mondo konye tieko lweny e kind josiasa ma e kaunti ma Siaya. Wakwayo bende jo kanisa ma Siaya County mondo kik gimi josiasa thuolo mabiro yanyruok kod kelo wich kuot iliete kama wakowo wedewa kod osiepewa mowewa. En wich kuot ni every weekend jirito mana neno en mana koko kod lweny iliete. Wakwayo mondo mai ni jo kanisa odonjie gitam jogo e thuolo maloso mondo koko kod wich kuot magikelo jo Siaya ni mondo rum. Church leaders ka uneliel muneno ka koko dhi beti control mondo koko no kik bed kar kanyo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo.